a discuss wach mawacho en Kisumu as a city. Katito Ahero Maseno Holo Kombewa Muhoroni mago iluongo ni now municipalities gin gi their town managers gi boards mag gi to administration mar Governor Nyong'o sani itimo nigi gima iluongo ni spatial planning margi dhi mbele. Ang'e ni mar Ahero chiegni rumo, mar Maseno be dhi mbele, Katito bende. Ok inyal dhi chaka chaka gedo kionge mpango. Kata kidwa dhi go dala, nyaka iwach ni ayudo lowo ni en 1 acre, ot madonjo go dala en kama, rangaya ni koni, rot ni koni, adwa pidho yien ka, ot main house bro bet kuma kama. E, koro Katito ipango gi kamano kata Katito bende koro nitie plan madhi mbele. Ma korumo to governor bro launch to bo to town manager, municipal manager makanyo gi board no bro chano wachno. To nitie ng'ama osewo kata oseyiro wach mar process ma wach mar kidwa gero gimoro to gima ketho ga seche. Kaka koro sani ok wanyal duso Kondele gi Mamba area gi Lakefront to ok wadus Kibuye. Uneno kaka aseywara gi jo Kibuye ma gibiro go koko e ofisa pile pile. Ok gine sani ber ma sani. Gin ging'iye sani to gikia ni ber mabiro biro biro konyo nyaka nyikwagi gi nyithindgi. Ka gavana osedhi mokwayo pesa State House ma president ogolo pesa 2.8 billion ma inyalo manyo mok iyudo e pinyni kata county nyalo gole matis tidwa ger go chiro to in pod igoyo koko mano bende koro in bende idwa konyo boma ni adier koso idwa ikete weche manono. E, Kibuye en open air market design nitie gi kila kitu. Idwa ger Kibuye kok oger Kibuye as a major city, as a major city market ka to uchumi ma city ka onge madhi koni. Nyocha ka an China, every city manadhi nadhi Shichangwan gin gi Kibuye margi kucho moger maber malich maler. Kidhi Guangzhou ji wuok all over Africa kaka dhi Guangzhou dhi nyiewo lewni kuno, dhi nyiewo tents gang'o en aena chiro kaka Kibuye. Na cities madhi e China te karibu abiriyo kata mana kidhi Beijing gin gi kuma kidhiye koro idhi adhiya ji wuok te modhi dhi nyiewo chiro Kibuye nikech kuonde ma ji wan ji nyalo yude gik mayot, gik ma local maber to onge. Ok inyal weyo ni pod idwaga uso kuma buru nitie, koth goyo ji, choche odinre, pi onge, sewer line onge, tidwa idwa kelni cabro, idwa gerni sewer line majin, idwa losni drainage, idwa goni lam nderni kanyo, idwa los idwa gerni modern market, idhi ger ma nyaka mege man kanyo nitie lactating center kuma idhi udhi breastfeed nyithindo. Wadwa tieko buru ma Kisumu, wadwa kelo wadwa ni pi obed flow, wadwa keto system gi waste management center to pod igo koko, igo koko in ikia kata mbele wala nyuma. E, kumiaye no, kumiaye go ji kia, kumidhiye go ji kia. Emomiyo samoro wachuno ni gigi nyaka tim. E, nikech ji moko 200 dwa koso chiemo midwa gend 4,000 koro idwa ketho seche, idwa ketho seche wabro koro nyaka chuno ni wagede mondo kosegedo kendo koseger to jogogo ema mor kendo giduogo yudo. E, emomiyo samoro nyaka wadhi adhiya mbele nikech weche bilago ketho ni ji sa. Wadong' gi dakika 10 kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono.